oimore kamora mora ma intiere kendo machiegni e weche manyien ma sadek mar otieno ni. Odhiambo mabende wang'iyo weche mopogore. Monj mag jonjore e gwenge mag Baringo chako timore odiechieng' ma kawuono e kindego mabende iseyo jatend piny Kenya e wi tero obila Haiti ka weche mag njore mapacho kae to pod otamore mano mar rumo. Ka waluwo wechego bende bang'e e chenro ni kaka watime ngeso ka ngeso wabedo koda twak e chenro mar mine wacho. Twak marwa ma kawuono wabedo ka watimo koda jalony marwa mantiere kaunti ma Siaya ka wang'iyo ratiro mar jogo ma ong'ol kanyakla kod jiwogi. Mago duto ma bende biro e chenro mar mine wacho. Ka gisani wantiere koda weche ma wamiyo pek. Lazima serikali ama hawa watu wako kwa serikali wakiongozwa na Zakayo hawasikii jambo lingine lolote, ni maandamano peke yake, na lazima tutaitisha maandamano. Kweth siasa mar Azimio bogobago ng'anyo ponono ni od bura okadho paro mar chik ma higa 2024. Mbogo tutauza apende asipende, kwa sababu hiyo ndio bei yetu mzuri hapa Embu County. Hiyo ndio biashara yetu, ni cash crop. Johala mag mogoka mawuok e counties ma Embu onyono kar tiendgi ni gibiro dhi nyime kod uso mogoka ka giluwo ni onge rach mora mora mokele del. Duol mandiko jopuonj TSC oro barua ne directors mag somo e counties mondo chak puodho jopuonj mag primary mantiere kod hero mar puonjo e junior secondary. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Adhiambo. Bendi nyalo cholonwa ote magi kokale lai maroma ote machuok ma en 23690. Ka wachako ni ji ang'wen owito ngimagi kama moko 8 oyudo hinyruok makoni kod kocha kaluwore gi masira mar apaya manotimore apaya ma Eldoret kochomo Nakuru okinyi makawuono. Masira makamano manotimore mar saa 9:30 mar okinyi noriwo nyamburko mating'o jowuoth kido mar matatu manowuok e boma Eldoret kochomo Nakuru kanotumore gi lori more gwenge mamiga kaunti no Nakuru. Koyango masira ni komanda mar obila ma kaunti ma Nakuru Samuel Ndanyi wacho ni jok mano wito ngimagi ne gin kachiel gi chwo 4 gi miyo 1. Jowuoth manotony masira no pod dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Nakuru Teaching and Referral. Kama tatu no mawuok e sako mar Eldoret Crossroad no ywa nyaka tesendo bila masalga. Ringre jok mawito ngimagi otere kar kano ringre jomotho ma Nakuru motelo ne chenro mar yango gi ganyuola margi. Ni gari ya Nissan ya Crossroad ilikuwa inatoka Eldoret ikielekea, wamesema walikuwa naenda Machakos Mashishi. Ukikuta kwamba pale mtoni pale karibu Molo River kwamba gari inateremka ina speed, na gari ilikuja mbio na ikaenda ikagonga lori nyuma. Vile iligonga lori nyuma iliingia kwa lori ndani. Apisa ma KDF kod miyo moro oyudo hinyruok marach e gwenge ma Matinonin kod Loruk kawuono e monj mar achije mag kuo jamni mano monjo gweng'no kendo yombo gi diek mahingo 140 mag familia 8. Monjno notimore kinyi ma kawuono e ondamo machuok wuok kar jot mar joma noringo miechegi ka jodak lero ni ne gisechako dok thuchegi e sama jokuogego omonjogi e tielo machielo. Kaluwore koda jodak, jokuogo makwan-gi ohewo 100 noloyo bila kod teko kendo nochuno medruok mar arita mondo konye kelo kwe. Jodak go lero ni jonjorego ne one odiochieng' manyoro kendo ne gigoyo lipot ne jochiw arita kwe mane ok okawo ndamo mora mora. Asubuhi ya leo tulifahamiwa na wachangili karibu zaidi ya 70. Tukafahamiwa mpaka hata tulishindwa, marisasi ilipigwa kila mahali. Na wakarokota mbuzi, walichukua mbuzi karibu poma 15. Wamekuja leo asubuhi. Kuna hata mama alikuwa anaenda kibarua akapatikana. Sijui sasa huyo mama hajakuwa na punduki, ana mbuzi, lakini alipatikana akapigwa risasi. Hatujui hata hali yake saa hizi iko namna gani. Alikimbizwa hospitali. Alianzia na boma ya ndugu yangu mkubwa, ndio akateremka yangu, ndio akafungia mama nyumba, na watoto walitoroka mpaka saa hizi sijapata watoto 3.
Jatend piny Kenya William Ruto molo pacho kendo dhiambo makawuono manotok limene e piny mar Amerika. Kabende motelo ne mano ne ntiere koda romo mowacho ni piny Kenya oikore mano kanyero mariwre koda kembe mag lony ma nyasani e piny Amerika mar nyayo dongruok mar uchumi kod winjruok koda pinje mamoko. Kane oloso e apis madito mag ohala midendo ni US Chamber of Commerce Business Center, Ruto onyiso joket mwandu mag piny Amerika ni ogeto keto matut winjruok mar ohala e kind pinje ariyogo nyayo dongruok mar uchumi e kind piny Kenya kod pinje mamoko mag Afrika. The continent that will have accountability, efficiency, partnerships between the two countries, green data centers to boost. We now have in Kenya a special economic zone in Thika that will focus on pharmaceutical manufacturing. And I invite companies who want to explore opportunities in that space. Aside from us giving incentives on buying from locally manufactured products, you have the benefit of access to the East African market of 300 million people, and by extension, using the Africa Continental Free Trade Area, access to 1.4 billion people. If you're looking for market, if you're looking for opportunity, there you are. The truth is, the policies that President Ruto's administration is pursuing, his deep and abiding commitment to democracy, transparency, and the rule of law, and the entrepreneurialism of the Kenyan people, it's unlocking new opportunities, changing the narrative in Kenya and, quite frankly, on the whole continent. The thing I have heard over and over again throughout this week, and when I came back from Kenya and from the business leaders I took with me to Kenya, is this: I didn't realize how much opportunity there was. Riwruok mar Azimio Bogo mar luongo ng'anyo mapek ponono ni jo od bura opodho paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni paro mar chik no dhi pong'o kor jo Kenya kod osigo mapek mar usuru. Jotelogo bende oseyo jatend piny William Ruto kuom tiyo gi omenda mathoth e chulo ndege mar dhi e piny Amerika e kinde ma joma ne pio daro e miechegi to gwonyore gi pado. Chris Owino nigi mathoth. Kagiloso kod jopiny e chiro magikomba e bore Nairobi, jotelo mag Azimio kotelnegi kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa obwogo mar luongo ng'anyo e pacho kae mangima poni piny owacho mar Kenya Kwanza utiyo kod teko e od bura mamalo kendo puodho paro mar chik mar omenda mar 2024. Serikali ama hawa watu wako kwa serikali wakiongozwa na Zakayo hawasikii jambo lingine lolote, ni maandamano peke yake. Na lazima tutaitisha maandamano. Mimi nimekuwa kule Limuru 3 wiki jana, na wale tulikuwa nao kule wanakubali pia wakati wa maandamano ni huu. Sisi tumesema finance bill 2023, sisi wanaazimio tulisema tawe, tulipinga hiyo, sawa sawa. Leo tunaambia wabunge wetu finance bill 2024 ndio mbaya zaidi. Inaongeza ushuru kwa mafuta ya kupika. Wanataka kuleta ushuru kwa mkate jamani. Kila kitu wanaongeza ushuru, imetoka bottom imeenda wapi? Tuko tayari kwenda maendeleo, kwenda maandamano kwa muhula wa mwisho kabisa. Wangapi? Mko tayari? Mko tayari? Kalonzo kod Eugene Wamalwa onyiso jo od bura mag Azimio mondo bio kwed paro mar chik makamano e kinde ma idhi pedhe e nyim od bura mamalo. Nauliza waheshimiwa wabunge, safari hii tunataka tuhesabu ni nani ako upande wa mwananchi ndio aanze kwenda nyumbani mapema, kwa sababu gharama ya maisha bado iko juu. Wangapi wanasema gharama bado iko juu? Tunataka tuone. Bende gikwayo jopiny mondo bio duok pacho jo od bura madhi goyo ombulu mar siro paro mar chik makamano madhi medo osuru e makate, geche e kind weche mamoko. Serikali mbaya, bad governments eat their own children.
Sasa ndio hii serikali mbaya ilisema ni serikali ya hasla. Simeanza kula hasla jamani. Huyu Zakayo dawa ni moja tu. Tukiwa Bomas alikataa tusiongee mambo ya gharama ya maisha. Ewi chenro madaro jopiny modak machiegni kod aoche, jotelogo oseyo piny owacho kuom tiyo gi teko mathoth e daro jopiny kendo ketho mwandu magi ma onge miyogi kuonde machielo mag dak. Tuhakikishe kwamba kama kitu chochote kinafanyika, inafanyika kwa njia ya nidhamu na bila kumudhulumu wala kumuumiza mtu yoyote. Kwa hivyo tunapinga ubomoaji wa aina yoyote, kwa sababu najua kuna watu ambao wamejenga kwenye mito ambao ni matajiri, hawajaguswa. Kwani kuna citizen number 1 na kuna citizen number 2? Hakuna. Kama wanabomolea watu eti 30 meters wahame, ati 35 wahame, isibomolewe tu maskini huko Mukuru kwa Njenga, huko Mathare. Tunataka hata Runda wale wako kwa mto wafanye nini? Wahame. Kalonzo otoyo apile wang' jatend piny William Ruto kuom tiyo gi omenda makore lach e chulo ndege mane otere e piny Amerika e kinde ma jopiny mane odar e miechgi to gwonyore gi pado. Wanaacha wananchi wana shida. Gharama ya ndege peke yake 200 million. Hiyo peke yake, sema uwi. Sema uwi. Piny owacho ne osingo mar konyo anyuola makamago gi shillings 10,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwedo moko kuom jotelo mawuok oko mar Okaka machiegni kod jatend piny William Ruto e wi gima owacho ni donjruok kod siasa mag masawa, kowacho ni okonego ji ochak weche mag siasa chon kamae. Kolose arambe manotim Cheptiret Kesese kaunti ma Uasin Gishu, Gachagua penjo kama dibed ni josiasa moko machiegni kod Ruto gole omenda magilondo godo piny e pacho ka. Gachagua kwayo jotelo go mondo omi luoro oganda mawuok masawa kendo girang kuonde magiwuoke, kowacho ni keto maino e siasa ma higa gana 2023 biro thiro dongruok e sirkand Ruto. Jatend migawo mar apeni Kipchumba Murkomen onyiso Gachagua mondo din ite ne joma seye kendo odhi nyime kod tich. Kama utapigiwa kelele ujue kiti yako ni bure, lakini kama kiti yako ni tamu, lazima watu wakuwe wanang'ang'ania, wanataka hiyo utamu yenye wewe unasikia kukalia hiyo kiti. Unajua watu wengine wakiona mtu anaitwa tu Your Excellency, anataka hata kuitwa tu Excellency itoshi. Wewe usiogope, focus. And I'm saying this, naibu wa rais ambaye sasa ndio rais alipokuwa deputy president from 2013, he went through many things hata yenye wewe sasa hujafikia. Sisi ni watu ambaye tukisema kitu tumesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Tulisema William Ruto tutaunga yeye mkono. Wengine mlikuwa muamini. Tulimuunga hatu kumuunga. We are honest, straightforward people. The only thing we hate is betrayal. That we hate. Sisi ni marafiki wazuri. Na pale kwa mlima nikiongoza, tunamuunga Rais William Ruto mkono 100%. Chendo magwuoth nomoke apaya maduong' ma Embu tok jotelo ma kaunti no riwre kod johala kod jopur mag mogo ka giseyo kaunti ma Kilifi kod Mombasa kuom keto kum ne uso mwandu no e counties ge. Giwacho ni mogo ka opodh koda piny owacho kaka mwandu makelo yuto ne piny ma ok owinjo counties go oket ne kum. People get power, they get drunk, and they start making very insensitive decisions. Because you cannot just wake up one day and plan that I'm going to ban a certain product. Mano e ichwang' mamoko kuom jopur mogo ka mawuok e kaunti ma Embu ni godo kaluwore koda kum ma kaunti ma Mombasa kod Kilifi oketo ne uso mare. We've been farming mira for the last 2 decades. Mogoka has passed all the tests, all the laboratory tests, and classified as not a drug.
kotelnegi koda jalup Governor Justus Kinyua, jaod bura ma kaunti no Pamela Njoki e kin jotelo mamoko manoriwre kod jopur giwacho ni okang' ma Governor ma Mombasa kod Kilifi okawno dhi hinyo yuto miche gi miche mag jopur kod johala mag mogoka. Mogoka tutauza apende asipende, kwa sababu hiyo ndiyo bei yetu mzuri hapa Embu County. Hiyo ndiyo biashara yetu, ni cash crop. Eromo e apisi riwruog saga mag jous mogoka gikwedo wach ni mogoka hinyo ngima oganda ka giwacho ni gibiro use kata bedni oket ne kum. Uuzaji wa mogoka ni halali, na kulingana na Kenya Gazette Notice ni kwamba miraa ni halali, na tujapewa mwongozo mwingine na serikali kuu ya kusema ya kwamba mogoka ni dawa ya kulevya. Gimedo ni piny owacho mamalo ong'eyo kendo opodho ohalano kendo pidho mogoka ma onge kaka counties ariyogo nyalo keto ne kum. Tarehe 15 tuliteremka pale Mombasa, wakati kulikuwa na tarafuku, kulikuwa na shida kidogo, magari yetu yakawa imeshikwa. Tukaungana viongozi wa assembly na ofisi ya executive ya ngano, na tukaenda pale tukafikiana, tukasema shuruhu ama shida ambao walikuwa nayo ni kitu ya regulation ama control. Tuhakikishe hata kama miraa na mogoka inafika Mombasa isije ikafikia watoto ambao wako underage, na pia tuangalie isikafika pia katika misikiti na pia katika makanisa. Governor ma Mombasa Abdul Samad Nasir noketo kumne uso kod tiyo gi mogoka kowacho ni tiyo kode osehinyo ngima ji mathoth e kaunti no moting'o nyaka jopuonjre. Wach ma Kinyua kwedo kowacho ni yedhe mamero ji mamoko ema orocho ngima rowere e kaunti ma Mombasa. Shida iko Mombasa, wasikaseme ni sababu ya miraa mogoka. Vijana wa Mombasa wamekuwa katika mihadarati. Giywago lala magimedo yudo nyaka neket kuma kamano kagidwaro kaunti ma Mombasa ochulnegi lala magisoyudo nyaka sani. Hatuwezi toa mogoka yetu kwa shamba, na ikikaa siku 2 siku 3 inaharibika. So tunataka the governor of Mombasa will be compelled, the county government of Mombasa will be compelled to pay losses. Ile sisi wakulima wa mogoka tumeenda. You are losing 1 million every day in what the levy you are collecting. What miraa ikija hapo Mombasa. Vijana wako pia wamekosa ajira ambao walikuwa pia wanategemea hiyo mogoka wakati inafika pale. Okil Felix Okech wacho ni kuma kamano en mano mahinyo ohala e kind counties kendo winjo piny owacho otim manyalore mar jiwo ohala e kind counties mapacho ka. Chikegi okonego benegi burden trade kata mana ohala between counties ariyogi. Onego beni o facilitate trade. Omedo ni magi timore kaluor koda fuok mantiere e katiba mapachoka makorka ofwenyere. Penjo makot dhi bedo go mokwongo en ni at what an extent money ma county moro nyatero gi court kaluore gi tich motimo mare ma katiba momiye. Jodak go ma Embu koro kwayo governors go mondo olok paro e wi chik makamano kendo kik kel pogruok mora mora e kind counties go. Hatutaki kitu ende beyond that because even Mombasa people you be affected. Hii Kenya iko existence. Tunaishi pamoja, unashika pandi na unashika pandi. That's how we are called as society. Tafadhali Nasil na gavana wa Kwale, hiyo dhuluma haina haja. Ningeomba president wetu William Samoei Ruto apeane jambo moja, aseme sauti moja tu ya kwamba aambie huyo gavana wa Mombasa ya kwamba miraa na mogoka ya Embu iruhusiwe kuuzwa wapi? Huko Mombasa. Nyasi mar duoko erokamano kaluwore koda gwelo mar Fred Outa kaka jambete ma piny Kenya ne piny Misri nobagi odiechieng' ma kawuono e gwenge mar Rabuor kaunti ma Kisumu. Jotelo manoywore nyasi no mawuok e piny owacho kachiel kod mago ma ok kweth maketo piny owacho tesre omedo poyo jatend piny kuom chiwo lemo ne Outa. Jotelo go jiwo Outa mondo osum paro ma piny Misri timo mar bero chal mar pith e pinyno kata obedo ni en piny motuo kendo okel rieko go pacho kae. Sharon Ong'ao gi mathoth. Ne en nyasi mane yuore gi jodolo mag kanise kaachiel kod jotelo mawuok e kweth mopogore opogore mag siasa. Jotelo go duoko ne jatend piny William Ruto erokamano kuom gwelo Fred Outa kaka jambetre mar piny Kenya ne piny Misri, ka gimedo puoye kuom kombe mamoko manomiyo oganda luo tok yiero maduong' kod dongruoge. Tuliketi na rais na akasema I am not going to exclude any community in my government regardless. And in his government indeed, ukienda Pwani wako kwa serikali. Ukija hapa Luo Nyanza muko kwa serikali. Ukienda hapa Kisii wako kwa serikali.
ukienda hapa kwa Jamwa, watu ya Mlembe, tuko kwa serikali. Anaweza kuwapatia waziri mmoja, ma-PS wawili, ma-chairman chungu nzima, ma-CEO wengi hapa, na je mkiwa ndani ya serikali sitakuwa zaidi? Let me state categorically that we owe His Excellency the President a great debt of gratitude for this appointment. Outa mose yiere kombe mopogore mag siasa e kaunti ma Kisumu e kinde thuolo mokalo. Wacho ni ong'iyo bedo ja siasa, kata bedo ni kom mar mbetre en mar riwo wi oganda kanyakla, kendo dhiro dwaro mar piny Kenya mbele. I'm trying to get this life of being a diplomat. It is tough. People who knows me in this area, you know me. He has extended my accreditation to Eritrea and the Middle East, the Kingdom of Jordan. I have a business, number one, to protect Kenya abroad. I have a business to promote Kenya. And I have a business to advance the security and interest of the Republic of Kenya. Mana en jaod bura mar Rieda Nicholas Gumbo okwayo uta mondo sumrik ni mapiny Misri tiyo godo mar jiwo chiemo e pinyno, kata bede ni en piny motuo, kendo kel rieknigo e pacho kae. Mheshimiwa Uta akidhi Egypt, gimwa kwayi ni penji gi en tang'o manyalo biro mondo kony jo Kenya, mondo kony jo Luo, mondo kony jo Nyando, mondo kony jo Kenya duto. Penjie jo Egypt, uonge pi, uonge koth, ang'o momiyo un gi chiemo moromo jo duto. Na ukienda Misri uambie hapa Kano tuko na maji ili hatuwezi kutumia, wachukue mingi wapande naye rais waturudishie. Siasa mar riwruok mar AU gi mago motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027 bende ne jo siasa mopogore opogore olosi. Na mumeona kwamba Mheshimiwa William Ruto hana chuki na hana kinyongo na mtu, si ndio? Na ndio ameamua hata kama walipigana zaidi, lakini the next chairman wa AU ni Raila Amolo. The diplomats who are heading to the African countries, one is to persuade those nations and their heads to support Raila Amolo Odinga. So don't ask me. That's my job. That's my first assignment. Outa nena chiel kum jo Kenya mano milemo mar mbetre gi jatend piny e dwe mar adek mar higani. Motelo ne puoth mane jod bura opodho gi godo e lemo makamago. Sharon Ongao, Ramogi TV. Ripod no mawuok Kisumu bende makoro terowa e yweyo mokwongo to motelo atiwo mosa ulo Kanyiru jaloko marwa gi nying mok mare. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kumachielo ntiere koda ote magi Mendi Ongwena Elias wachona neni kachiel koda kantiere paundege kadem chendo maro imore donjo no yono ero makare kantiere koda min ot Sharon Anyango kanyakla kod Yori Lorin Achieng. Rolex kawuok Pany Komolo wachoni Ruto bende koro owemedo osuru ne jopiny ji inyore makaluge japenga chiel mara Bomb Center ineno yono makare kata kamano wachoni intiere koda nyaka giko ero kamana hinya. Amor gi kaki kelo no habari mano Pastor Omondi Otiche mar game onyinyore wacho ni moso ak Bishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo Olo Oyanda bende intiere godo Kanyiru kendo imoso gero kamana hinya kuom ote no ero e kind mamoko mabende medo mana donjo no kende kokalo lai maro mar ote machok ma en 2-3-6 wadhi e yweyo to ka oduogo obedo koda twak marwa mano mar mine wacho kikidhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na project zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa.
lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Machiegni e chendoani mangeso kangeso mano mar mine wacho ka mine wacho kawuono wadwaro mondo watwag e weche mag jiwo joma ong'ol ka bende mana motelo e jumani entiere romo makende ma bende idwaro mondo oket kare andika ma bende tayo piny owacho kanyakla kod pacho kama ngima e wi ngima jogeko ma ong'ol. E wi mae antiere koda jalonya ma bende en achiel kod joma ong'ol ma wuok e kaunti no ma Siaya kuma bende wadwaro mondo walose e weche mopogore opogore momakore kod joma nigi ng'ol. Machiegni kabisa Margaret Okech ka intiere e kaunti ma Siaya. Amoso nyikwara mogi Ajuang ni oimore uru to arwako weche ndroma kawuono. Erokamano ahinya. Ne waneno motelo e jumani ka obag romo makende mano kanyero e kaunti ma Kisumu. Endomo ma bende idwaro wuoth godo kuonde mopogore opogore pacho ka mar kao pach jomong'ol e wi ngima makare ma bende gidwaro. Sami wacho ni ngima makare ma jomong'ol. Ang'o miyo ikelo penjo ni? Ang'o miyo ikelo nu penjo ni to ket ne jok mamoko? Penjo ni ikele nikech gidwach mar serikal ma Kenya dwarre ni mondo jogo man gi ng'ol odak e ngima maber to kendo odak e ngima ma ji omiyo gi luor to omigi ratichegi kaka gidwaro. Koro emomiyo kwayono idwaro ni mondo tim mapiyo to serikal otim kaka dwarre. Achiel kuom gigo ma bende dwaro ma bende osebedo kata king'iyo gi kinde machien en ndikruok. Idwaro ni jomong'ol pacho ka mondo ondikre. Jomoko ng'iye kata seyo wach mar ndikruok no ni onge lokruok kata pogruok moro amora mokelo e ngimagi. Ndikruok gi sirikal kaka ng'ama ong'ol berne en mane?
Ndikruok gi sirikal kaka ng'ama ong'ol dwarre ni mondo ibede kwan ma kata ka nitie kony moro mabiro, sirikal biro ng'eyo ni joman gi ng'ol man Kenya wan ji adi. Koro kata ka nitie pesa moro miketo thenge, ginyalo ng'eyo kaka gitiyogo to ikwano ng'ato ka ng'ato man gi ng'ol. To be dwarre ni mondo joma moko be jopiny ong'e ni jogo man gi ng'ol be gin dhano kaka joma moko. Gine kaka gidak kodgi e yo maber. Ing'eni kopogore koda wach mar kony ma bende iketo, akia ken wach madiere kose nena gima oket andika, akia kotimore. Wachore ni jok modak gi ng'ol ma bende joma nigi ng'ol ma osendikore, nitiere kaka weche mag usuru ma jo Kenya ma moko yuago, gin koro ok ng'adgie. Mana adier? Wach usuru dwarre ni ka in ng'ama nigi ng'ol to iyudo tax exemption. Tax exemption ni en kalatas ma biro konyi, koro in kata ka in ng'ama nigi ng'ol, usuru ni ok ng'adi. E wi mano bende omenda michiwo e kinde ma bende nitiere omenda ma piny owacho chiwo ga higa ka higa kata kinde ka kinde ne jogo modak gi ng'ol, en pesa di to ichiwe mar timo ang'o? Margaret, mana kanuoyo penjo. Dhi nyime? Sorry. Luona kendo. Mana kanuoyo penjo, owuoye wach ma miwacho kanyo wi omenda ma bende piny owacho chiwo ne jogo man gi ng'ol. En omenda maromo pesa di to tije en ang'o, timo ang'o? Omenda ni ma imiyo jogo man gi ng'ol onego bed ni en dwe ka dwe en 2,000. To omenda ni sana konyo jogo man gi ng'ol. To kata kwa wacho ok konya ahinya, lakini nitie jogo man gi ng'ol ma ok nyal timo gimoro amora. Koro ka gin e udi to giyudo pesani nyalo konyogi e gik ma gitimo kata ka e ot. To kata nitie jogo man gi ng'ol monyosre ahinya ma gin gi joggi makonyogi e udi. Koro jogi nyalo kata nyiewo chiemo gi gik mamoko ma gineno ka gikonyogo jogo man gi ng'ol. Margaret, wang'e ni ng'ol bende wuok mopogore, ka bende e wi mano nitiere gigo makonyo joma nigi ng'ol gi, ma konyogi ka wachni kaka weche mag wheelchairs, jogo ma bende nitiere koda ng'ol mar winjo bende nitiere gik mimiyogi makonyogi mondo giwinj e yo noero makare. Mendi en ting' ma piny owacho owinjo bed ni ema kawo. En gima timore koso nitiere ng'ikruok moro mantie e wachno? E wach mar chiwo ne jogo man gi ng'ol wheelchair gi masin mek winjo kata masin mek somo, iyudo ka nitie ng'ikruok, jogi ok yud gigi e yo malong'o. Sana jogo man gi ng'ol manie dala kucha, iyudo ka gik mainagi ok giyude e yo mayot. To koro gi kaka nondik e bill mar national, serikal nowacho ni gidwa make sure ni gimakre nyaka gi county, giyud kwano nyaka mar jogo man gi ng'ol manie dala, ma ging'e ni joman gi ng'ol nigi disability mage, to gi kaka gibro konyogi kata ka gin gik gigi kimiyogi ka en wheelchair kata masin mar winjo kata masin mar ndiko. Andikani bende nitiere wach ma ikelo e wach mar manyo tije kata chiwo tije mago mag piny owacho kata tije mamoko ma bende iyuak ni akwede nitiere e wachna ahinya. Ok dew, ichiwo ne joma moko tije ka uno wuon to ok dew. Mae udwaro ni mondo otime ang'o? Mano dwaher ni mondo serikal one maber kaka timo, nikech nitie 5% mar ndiko jogo man gi ng'ol e tije mopogre. Koro 5% no waneno ka pod ok time.
ok time akia ni ang'o gineno ka nitie shida mane. Iyudo kata ka e tije ka jogo man gi ng'ol ok yud tich e yo makare. Iyudo kata samoro gineno ni ng'ato en gi ng'ol mar wang'. To samoro gineno ng'ol mar wang' wabro ndiko ng'ama ok nenni. To kendo wabro ndiko nyaka ng'ama dhi konye e tich. Koro gik ma inago be kelo discrimination. Onego bed ni serikal luwo katiba kako kondik ni 5% onego mi jogo van gi ng'ol tije. Onego gitim atima kako ndik e chik. Lakini ageno ni bill manoket ni ibro lu kaka dwarre. Nikech ing'e achiel kuom ng'ikruok ma bende bedo en ni thoth apise kanyakla kata pacho kendi king'iyo piny Kenya ka ok giketo chenro makare ne jogo mantiere gi ng'ol. Obed jogo eko mantiere koda wheelchair, king'iyo thoth udi ma bende ji odake kata apise ma ji nitiere. Mana kaka iwacho ng'at mantiere koda ng'ol mar neno. Apise ok ibi yudo ni nitiere andika mag braille ma bende onyalo somo kendo ti godo. Koro ka owuoyo wach mar infrastructure, en ting' mar piny owacho kende koso jokanyo mamoko bende winjo donje? Kiwacho infrastructure onego time gi national government, county and both private institution onego ket. Nikech wadwaro environment ma en accessible, ma ng'ama nigi ng'ol nyalo bet gi yot mar donjo, kata nyalo bet gi yot mar yudo information maber, kata nyalo bet gi yot mar winjo. Erokamano ahinya. Ing'iyo kendi kiwacho ni e census ma higa 2019 manokalo iwacho ni 2.2% mag jo-Kenya gin jogo mantiere koda ng'ol. Kata kamano 9% mag jo-Kenya wach mar ng'ol ni makogi iwacho ni directly kata indirectly. Yudo ni ng'ato nigi watne moro ma ntiere gi ng'ol kata weche makamago. To thothne ibo yudo ka jipogore wacho ni gin tiere kocha wan tiere koni. Ere kaka inyanyuand mondo jo-Kenya duto te obi kanyakla kendo obed jogo eko ma bende konyo kata joma ong'ol? Gima daher ni mondo awach ne serikal mamalo, nikech nyaka chakre gi malo kadhi gi piny. Dwaher ni at least ochak gi skunde. Skunde ka onego bed ni iketo structure ma nyithindo education somo bedo accessible. Iketo Sky School kata ECD learning centers. Iketo inclusive kuma ng'ama nigi ng'ol nyalo some gi ng'ama kawaida. Skunde kendi mani ng'eni en gima kaluwore koda chenro mag somo mapacho ka en gima piny owacho nosechako. Miyudo ka thoth skunde gintiere koda chenro mamoko mantiere koda joma ong'ol togi primary school kata secondary school makare. Kata kamano iwacho ni rem nitiere kendo rem pod odhuro. Gin mage mantiere skunde kata sekta masomo? E sekta mar somo nitiere mang'eny kabisa nikech mokwongo to accessibility. And anyalo miyo example moro but okabi luongo nying school. Nyathi moro Nyanza ka, nyathi manyako, no kalo maber kabisa ma nitie school manodwaga dhi gi chunye. En nyako manie wheelchair. To school no luonge. Kane school no luonge ni onyalo dhi join. To ginena nyathino. To nyathino ne nie wheelchair. To nyathino ogole school. Ni okonyal somo e school no, odhi omanyne school ma special man gi disability. Koro daher di skunde te bedo accessible. And also ipuonjo sign language. Sign language and the third language in the Kenya Constitution. Ma sign language ni kata braille onego bed ni ji somo. Manyiso ni Margaret, ranyisi ma bende ichiwono nyiso kanyero ni onge andika makare mag jogo mantiere gi ng'ol. Ahinya sama koro gichako somo nikech
paro igolo kendi ni sama ng'ato ochakata sama onyuol nyathi to yude ni entiere koda ng'ol achiel kata machielo tikete e database mondo piny owacho ng'e kata skunde bende koro ng'e. Manyiso ni kata japuonjre ma bende ichiwo ranyisi ne nowinjo bed ni skul moluonge noseng'eyo ni en ng'ama nigi ng'ol kendo giketo chenro makare. Koro kata dwarre ni nikech jopiny to ong'eyo kata skunde ong'eyo ni skul to onego bed ni ka en skul ma inclusive iketo nyithindogi. Koro daher ni kata jopuonje ket kanyo ema be discrimination bete gi accept nyithindogi nikech kochakre gi japuonj ng'eyo koro kanyo discrimination osechako. To nyithindo mamoko be onego opuonjgi kaka gi interact gi nyithindo man gi disability. To mae chakre kata e dala. Nyithindo onego bed ni tugo nyaka gi nyithindo mamoko gi man gi disability. Mano ya paro ni en puonj ma bende chak dok noa e dala jogo eko ma bende nitiere e dala mana kaka iwacho ochak gitugo kendi nikech e dala kae ema weche gi duto chakore kendo ka nyathi koro dhi skul to mano ok gino ma bende oketo ne akwede. Los kod jonyuol ma bende nyaka sani pod oloro ne nyithindo mantiere koda ng'ol, nyithindo mantiere koda ng'ol ok tere skul e kin mamoko. Kony kuom gini kanye? Daher ni anyis jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol ni ng'ol kiombi to wich e dhano, wich ni e dhano. Ng'aman gi ng'ol kata katin en gin nyithindo mariek kabisa ma somo no kok tere kumonego some maber ber kabisa kiptere skul eka be bang'e ok obi miyi pek. Obro yudo kata tich moro motiyo odake ode ena mana maber. Koro daher ni jonyuol kik upande nyithindo. An kaka adongo ka nayudo opportunity. Joga notera e skul emomiyo achopo kuma chope. To gimoro be ma daher ni anyis jonyuol ni vaccine sani polio oketo nyithindo mang'eny obedo gi ng'ol. Polio vaccine serikal ne kabisa kaka gikelo polio vaccine kata vaccines mek nyithindo. Mago gik makonyo kabisa miyo nyathi bedo gi yot dende bedo gi immunity makoro kata tuo mora kachande okonyal tho kata okonyal bet gi ng'ol. To kaka be nawinjo ni vaccines onge pesa e serikal mar nyiewo vaccine. Ok wadwa bet gi Kenya ma nyithindo bedo gi ng'ol, nyithindo bedo ni ok giwinj, ok ginen, vaccines go oduok. Kata pesa kimanyo kamoro, omanya to oket pesa mek vaccines mek nyithindo. Erokamano ahinya Margaret. Ka bende jatend migawo mar weche mag thieth oselero kanyo ni giketo omenda tenge kendo gisechako manyo vaccines go mondo giyud. Maduong' ma bende piny owacho keto kanyo en ni chako chon mondo ofweny ng'ol moro amora ma dibed ni nyalo wuok. Kapo ni en mar it, ng'ama nitiere koda shida mar it odhi osiptal mondo rang obed mar wang' e kinda mamoko. Erokamano ahinya Margaret Okech kuom bedo kod odhiambo ma kawuono ni e chenro ni mano mar mine wacho. Erokamano. Janeno marwa wakawo mana yueyo machuok ka owuok e mine wacho ka waduogo to wadhi nyime koda chenro mamoko mag weche manyien. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ka iparo ni in kod pek e wi chal mar ngima mar paro mari, en gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar. En gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek. Maling'ling mag ng'eyo e wi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. We care. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni injinia wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika redio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia mashindano ya jackpot, niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa, niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken ka moro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik by e piny maera onge tong'. Nyadendi moro ne paro ni oyudo mor mabiro siko nyaka chieng'. Amba mor, ero kamano kuom mor. Kata kamano, nitie weche moko mopondo ma ok nyal siko kopondo nyaka chieng'. Obiro. Jakomo ng'eyo. Jakomo kia. Makruok biro bedo e bwo tem, kendo chunji biro nyosore. Be akinyi, okinyala dala ni biro ketho na ngimana. Ma sigand hera, wuond kod chiwruok. Ne maling'ling mag chuny e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo kawadhi mbele en kanyo ni duola mandiko jopuonja e pacho kaendi mano TSC ochako kang' mar 2 mandiko jopuonj junior secondary e yo mongerore e milome ne directors mag somo e counties. TSC ochiko directors mondo ochungu jopuonj primary maromo 1206 mano oro kwayo mar dar dhi puonjo e secondary ma Adundo. Beti Akinyi nigi ler mathoth. E oboke ne apisas mag TSC e rang'iny mopogre opogre. TSC ochiko jotelogo mondo chak puodho jopuonj moheo 1200 mano oro kwayo mondo odargi otergi puonjo e sekondar ma Adundo mondo oorgi e skunde mag junior sekondar. TSC onyisa apisas go mondo oneni jopuonj mitero puonjo e sekondar ma Adundo ni kod lony duto madwarore kamoting'o bedo ni oyange kaka japuonj kod TSC
ondike kod TSC kaka japuonj primar, kik bed ni okume wi wach moro amora gi sani, nyaka bed gi lony ma ok tin ne diploma e kit somo mar education, kendo yudo ma ok tin ne grade mar C+ e kind weche mamoko. TSC bende oyango ni jopuonj duto mabiro dhi mondo puodh gi nyaka chop kod obok magi kama oting'o, oboke ma hie kod copies manyiso lony mar degree kata diploma, obok mag penj hie kod copies, oboke manyiso lony e sekta mar puonjo jopuonjre manigi ng'ol SNE kama dwarore, oboke hie mar KCSE kod copy mare, obok manyiso sara mochamo sani, kod oboke mowuok kuom japuonj maduong' e skul motiye manyiso ni onge kum moro amora sani e kind mamoko. Apisas bende onyis ni orang matut wechegi e kinde tero jopuonje skunde ma gidhi tiye, kik ter japuonj mabor gi kama sani odhi tiye, kik ter jopuonj mapuonjo kit somo machal gi mane osendike kepo mokwongo e skul achiel. Apisas mag TSC bende ojiw mondo okik kit chwech e oro jopuonj kuonde gi mag tich. Kepo makama dhi medo kwan jopuonj mag junior school mondike yo mongirore ka okang' mokwongo TSC nondiko jopuonj moheo 7,000. Betty Akinyi, Ramogi TV. Komachielo bende e weche mag somo eni jotend skunde machiwo tiegruok mag tije lwedo mabendo ng'ere kaka Technical and Vocational Education Training Institution kata TVETs ojiwo rowere mondo odonje kuonde tiegruok go mondo giyud lony manyalo konyogi e yudo nweng'o makare. Jojuma miyowa mathoth. Kuonde tiegruok mag tijego mag lwedo mabendo ng'ere kaka Technical and Vocational Education Training hingo higni 100 nyaka ne chakgi e pacho kae. E kinde ma juma achiel mokalo, kuonde tiegruok e pacho kae osebiro ka bago nyasi e counties mopogore opogore e pacho kae. County ma Migori bende okowe oko e nyasigi ka kuonde tiegruok 6 ma oting'o Siala, Kakrao, Seruti, Uriri, Mabera kaachiel kod Kendege bende ne obago nyasi gi puonjo ganda ber mar kuonde tiegruok gi. Have a TVET torch, a TVET flame that is moving from county to county. And TVET is the master key. Why is it the master key? TVET is giving the youth the skills, the employable skills, because we realize now the white collar jobs are not available. Let our youth get into the TVET institutions and enjoy the opportunities that are there. Jopuonj kaachiel kod jopuonje mag kuondegi mag tiegruok e kaunti ni ma Migori ne obago romo e bombe mopogore opogore ma oting'o boma ma Migori kama bende ne gijiwo rawere mondo kodonji e kuonde tiegruok gi. Nego wang'i tije meke makoro ni ndiki mana tich to kapo ni ne wanya tiegre gik lwedogi, obed masonry, obed carpentry, obed mechanics, obed electrical, gik stima, gik gedo, ma gik madwa ni nyithiwa mondo owinji mondo bed go ging'eyo mondo koro gitim tije mamargi. We have many opportunities in TVET. And just like the president has said, if education is the key, TVET is the master key. And that is what I would like to emphasize. Jotend sikundegi machiwo tiegruok mag tije lwedo wach ni gitemo neno ni lony ma gichiwo ne jopuonjre obedo mago manyasani. Government has tried so much to equip TVET institutions. If you look at what TVET was initially, the institutions were not well equipped as it is now. So the government is trying so much to equip workshops in TVET institutions so that as the youths come, they are able to use the equipment to get the employable skill. Nikech wang'eyo ni ng'ama owuok e technical institutions ok nyal nindo kech. Ibiro yudo giminyalo timo, manyalo miyi chiemo, manyalo miyo bende kony ng'ama chielo. Kata bed ni ginyiso morgi kuom ondamo magisegoyo nyaka ne chak kuondego mag tiegruok e pacho kae higni 100 mokalo. Jotend sikunde mag TVET gi wacho ni pod gikale midhieche ma oting'o nok mag gige tiegruok manyasani. Jopek ahinya korka pesa makoro watiyogo mondo wami nyithindo gi tiegruok nikech mondo gitim gima luongo ni practicals ok oyot ahinya koro sirikal timo berne ma mano wagone erokamano ahinya. To pod wagombo ni joma nigi jojua kali kata joma nigi kambi manyakawo nyithiwagi mondo opuonjre tich kuma gintieno be nyakonyowa. Wadwoko ne sirikal erokamano nikech osebedo ko support e yore mag funds, omiyo nyithindo pesa, to mago ok oromo. Wawacho ni mondo sirikal omed jiwo lwete nikech sani tiegruok ma keto e TVET gi giluongo gi ni CBET. Gin tiegruok ma olony kuom
lwedo kabisa. Nyasi mobagi kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVET ne ochakore e kaunti namba 1, main kaunti ma Mombasa, ka bende osebedo koluorore e kaunti ka kaunti. Ka kaunti modhi timore mogik en kaunti namba 47 ma Nairobi. George Juma, Ramogi TV, Migori. E paw tuke tim mar mine mar Kenya Police Bullets joloch mar lig mar mine pacho kae. Police Bullets FC noloyo Zitek gonde 6-2 e tugo manogo kawuono. Mano e thuolo mokwongo ma Police Women oloyo osimbono. E tugo machielo Nakuru City Queens nodhi amodhi ma onge gol gi tim mar joloch ma higa mokalo mano Vihiga Queens. Kibra Soka Women bende noloyo Bunyore Starlets gonde 4-2. Eka Bungoma Queens noloyo Bunyore Starlets gonde 4-2. Najisi vizuri, tunajisi vizuri kama timu. Tulijua inakuja lakini hatukujua inakuja mapema hivi. Tuko tumejipa wiki nyingine moja. Bado tuko na possibility ya kuipata na tukipata itakuwa poa. But nishasema hapa time and again we are not going for anything individual. We are playing as a team. We are going for everything that will benefit team. Itakuwa tough match because unajua kwao ilikuwa ni season decider wako kwa hiyo title race na kwetu pia ilikuwa game ya muhimu because pale relegation pia. So far so good, sijui matokeo yao wengine, so it was a tough match na our tactics kiasi